Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Start. Eruru kamano, nyinge luonga ni Millicent Awuor, kawane chenro mar budho makare e chuny Onagi TV. Kawuono wadwani wawuoye topic mar wende mayom, kwachako gi Prince Indah Osiepe. Step number 1. Shall I start? Oh God. Leading to nepotism in employment. Leading to nepotism in employment as a form of waste.